Inyalo chiwonwa duoko mari kotenore koda weche manyien gi e lai marwa mar ote machuok manari 3:600 bende yudwa e mbui mopogore achiel kachiel wantiere mbui mar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok achiel koda mbui mar X. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni jodak e alwora mag nam Lolwe, kadho wadh nam Chumbi to kod hoho mar okak koro ikwayo mondo bed akicha ka koth pod medore e pacho ka. Mae kwayo mar migawo mar arita mawacho ni biro konyo geng'o midhiero mathoth ma ikelo kod koth mamedore kaachiel kod oula. Piny owacho bende medo ni gisechako keto kenge makare mar daro jogo manie kuonde ma oula thoro monjo e kind oganda mathoth. Linet Undi ni kod ler mathoth. Ma e chal mar gweng' maka puothe ma idore e kaunti ma Kisumu. Pi oyweyo mier, puothe kaachiel gi jamni, kendo gweng' ni kirango to chalo mana nam. Kaluwore kod koth mosebedo ka chwe pacho ka, oganda kaachiel kod le koro dong' ka onge kuma ginyalo jote. Chenro mar daro oganda mawuok e alwora ma oula oketho kuonde ma gisebedo ka gijote, koro dhi nyime e gwenge kaka Kapuothe, Nanga, Lower Katuoro, Wigwa, gi moko kuom gwenge sub-county ma Kisumu kuma miere makwan gi romo 200 oula osekelo negi midhiero ka kuma chielo pi oseyweyo cham e puothe maromo heka 100. Oganda mawuok e miere maromo 47 ma koro timo jote skul koro chunygi chandore nikech machiegni jopuonjre biro dok e skul. Ok wanyalo beta ka reche e pi. Samoro niterowa sikul miterowa no sikul bende samoro nyithindo nie klas to sikunde bende opong'. Koro iwuonde nwa biro to ka gibiro to gibiro gi mogo achiel gi sabun. Wabiro loso ka piny odhi maber. Ka piny dhi maber to koro kine kata ng'ato kata achiel. E kinde ma sirikal ogolo ote mondo oganda obed motang' gi oula kaluwore kod koth mamedo chwe, jodak manyocha oula odar e gwenge ma Kapuothe to koro ywak ni sirikal ojwang'ogi ka bende koth osebedo ka darogi higa ka higa to kony ma sirikal chwalo en mano ma ok nyal konyogi kuom thuolo malach. Sisi nataka serikali ya juu. Hatutaki gavana, hatutaki seneta, mbunge hakuna kitu anafanya. Seneta hakuna kitu anafanya. Akikuja hapa ni unga mfuko moja. Unga tunaenda kutupiga ndani ya maji. Mr. Anyang' Nyong'o, hatujamuona siku moja akifika hapa. Anatuba tu sisi manager. Mbona asitokezee mwenyewe kama governor? MP wetu Mr. Ron. Wewe pia simama kidete vile tusimama na wewe vile watu kupigia kura. Hatutaki saizi umeshapigwa kura umepotea. Gikwayo sirikal mondo loso lalo manya masaria kendo chwalnegi nede, yedhe kaachiel gi lakteche mathiedhogi kaluwore ni oganda modhuro osechako gamo tuoche mikelo gi ng'ich, alwora kaachiel gi pi molil. It is my wish and it is my request mondo gikel ne nyithindo gi yath, nikech nyithindo gi tuo ka. Ikel ne nyithindo gi yath mondo nyithindo gi yud solution kaka ginyalo. Kata kinyalo me jogo be at least nyalo thiedho malaria for this period of time. Obio nikech nyithindo gi ninde pi tema giwuothe 24/7. Maji nazidi kuumiza watu wamehama kwa nyumba zao. Hata ukiangalia nyuma yangu kuna manyumba zimekaa hivi kombo. Hatujui serikali nafikia nini. Jodak ma Kapuothe koro ikwayo mondo ikre mar dar ka gidhi kuonde moting'ore gi malo e kinde ma sirikal temo rango kenge maber mar tieko chutho midhiero mar oula masiko dar oganda mawuok e kaunti ma Kisumu. I want to appeal to everyone. I know insecurity is a challenge here when you leave your houses, but let us be careful also when we see a lot of rain, there's a lot of water, let us move to safer grounds. You better lose your property but remain with your life. So my appeal is let us move to higher grounds as we continue trying to figure out what the solutions will be. But my advice to the people of Kapuothe is that they should not wait to be evacuated. I would suggest that until we sort out the problem permanently, people need to start thinking of relocating to higher grounds where there are no floods, and there are specific places. Linet Undi, Ramogi TV. Penjo maduong' ni higher grounds ma jopiny onego bed ni dar dhiego. En lop ng'a to gidhie nade nikech aparo ni sirikal ma onego konyo oganda mar mondo